mago e pek mamoko mantiere kaka mago e pek. Yana mondo mi winja ne wach kawuok kuom Joseph. Ochal nade in kaka Nyamrerwa intiere kor gweng' kacha kendo wacho ni sirkal ne osemiyo teko mathoth ahinya. Bende en gino moneno ka ji ndikre kaka ne gindikre tielo mokwongo koso kwan dok piny koso nosetieko kata target maruma nomiyo target ok amoso nyikwa Ramogi noyawre uru sama wawuoyo kani target ok nyal rumo kech nitie joma nyuol nitie be joma odonjo kech kama wadake kacha chalo dala an awuok e Nyamrerwa Karen kacha chalo dala ma samoro ng'ato donjo samoro ng'ato wuok koro ng'eni ok dwa tiek register ji koro chuno ni pod wa register ji sama wuoyo ni lakini joma obedo registered most of them awinjo ka puoyo kech mostly kaka dhi hospital mar government giyudo service to tabu mantie kanyo ni yath onge lakini service to giyudo maber koro moko wacho ni sa ber to jomoko be wacho ni sa rach lakini korka korata aneno ka onyalo timo maber koketa ng'o iye nikech yath ka onge osuptal gidhi timo ang'o osuptal onyalo timo maber ka sirkal okeyo bade oketo yath to gi mago mgomo ka giketo kata sama wuoyo kodi ni karibu 3 weeks gigomo ma joma osiptani machiegni kodwa kaka Sofco kaka CFK gibedo overwhelmed keche joji tete ma joma Lang'ata joma Kawangware duogo koni te joma gi mong'anyo government facilities manyaka sani thieth ok giyude e yo makare kaka osebedo Austin